Ma kawuono ka en chieng' tich adek nyaka orom gajwang' yiero ma kamano idhi bedo kuonde chung'o e kuonde chung'o ute buche mopogore opogore. E kaunti mano ma Kisumo gidhi bedo ka giromo e apis gi iwacho ni regional ODM office mantiere e kaunti mano ma Kisumo. Migori jafwambo marwa dhi e kar chung' od bura mano ma Nyatike. Homa Bay bende jafwambo marwa Ali Abich biro bedo bende ka menyonwa yiero mano mar ODM. Bende kwadhi nyime gi twak marwa nyaka orom gajwang' wabiro bedo kwadhi e kuonde chung' od bura mopogore opogore mar mondo mi wane kaka yiero mano mar ODM biro bedo kadhi nyime. Kopogore gi mano nyaka orom gajwang' e kaunti mano ma Mombasa wantiere gi jafwambo marwa Aoko. Aoko jo jiluonwa sigana mano mar orofa manego bed ni imuko mano e gwenge mago mag Kadhodh Nam Chumbi. Wachore ni orofa no osebedo ka sienyore nyaka orom gajwang'. Nyaka gi sani jatend migawo mochung' ne jolweny e pacho ka Soipan Tuya bende nosegolo jolweny mago mag KDF ma bende biro bedo kikonyo kaka inyalo muk orofa ma kama ma bende wachore ni nitiere koda bor, nitiere koda ute story building iwacho ni 11 floors. Koro odiochieng' ma kawuono idhi bed kimuke bang' ka muk mare nosepedhe gazet chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 4 mano mar higani. Samoro dwe mar 7 dwe mar 4 ma bende wantiere ni. Samoro ipenjori nyakwar Mgajwang' nang'o meni orofa ma kama koro idwaro muki to nang'o meni koro jolweny bende mintiere mar mondo bi muke. En kaluwore kod kaka oketo ngima oganda kama rach nikech iwacho ni orofa ma kama kama entiere nitiere udi kama bende ji odake, nitiere osuptal, nitiere chirni bute kanyo. Ma bende kaluwore koda gavana e kaunti mano ma Mombasa Abdul Samad Nasir nowacho kata ni jotuo mantiere koda tuoche tama mantiere kar od thieth mong'ere kaka Makadara e kaunti ma Mombasa ibi dargi e osuptal ma kamano nyakwar Mgajwang' kapok chenro mar muko odni ochako. Bende iwacho ni jok ma samoro tije mag gi chiegni koda orofa ni. Iwacho ni kapo nono ni tiji kintiere e kaunti ma Mombasa kilomita 1.2 kawuok e gorofa ma kama onego bed ni kata mana ok idhi e tich odiochieng' ma kawuono nikech kimuko orofa par ni lo ruombore piny nyalo kata mana keloni masira. Bende naneno kaka chirni mamoko mago bende ibiro bed ka igolo. Iwacho ni Marikiti Market, nitiere Buxton, City Blue e kind mamoko. Koro beduru achicha e kinde ma orofa ma kama koro ibiro bed ka imuko. Kata mana nyakwar Mgajwang' weche moluwoni to ng'eny dakika en 12 tok sa 3 mano mar okinyi. Par ni nitiere bende chenro ma bende dhi nyime mane kar tiegruok mar Kenya School of Insurance. Mano chenro mar dayo jogo eko ma bende dwaro bedo jokanyo mago mag duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka. Mae chenro ma bende dhi nyime. Wang'e ni odiochieng' kodiochieng' idayo dho ji 6. Ji ne gin 105 manobedo shortlisted. To ji 105 nyakwar Mgajwang' idwaro mana ji 6 kende. Koro e chenro ma bende dhi nyime ma bende wabiro bedo kwakeloni mar mondo mi wanyalo winjo anena ka chenro ma kama dhi nyime mana matin kapok akawo yie matin. I've tried to compare the two, yet SHA is fully digitized in terms of services and provisions. IEBC is half digitized. The only area that maybe they use digital is registration and identification of voters during voting. Do you think that there is a possibility that eventually IEBC should be fully digitized? Thank you, Mr. Nicodemus. Personally, I come from an environment where digitization is very high. And one of the advantages of digitization is there is less interference of data by human beings or staff. And those are some of the areas that the developers of the program, us as internal stakeholders, have also added our voice to the same. So our systems are end-to-end. When a member goes for registration, that is the same information you will get the day you will need to seek for service. And once you are logged into the system at the point of service, the information doesn't change in between. And in the process, there are so many other enhancements up to a point that the healthcare provider is being reimbursed for services they offer to that particular member. So when you look at the current status of IEBC, The programs are not fully digitized. Even the process of voter registration, for example, you get a clerk taking information in a manual form. You don't know whether the form will be keyed into the system at the constituency level or at the IEBC headquarters. So these are some of the things that I will wish to look at when I get to be appointed as a commissioner. So starting from registration, from the SHA perspective, we are linked to the registrar of persons. So even the registration itself, you just need to key in your ID, and then the entire information about the member is fetched from that particular system. So it reduces issues of double registration or impersonations when a person goes to the hospital. So even IEBC needs to be linked to this particular system of registrar of persons, so that we don't have issues of dead voters still in the register. We have issues of double registrations. We have members that have been moved from one polling station to another without their knowledge. And another issue is about the voting day itself, the day of heavy lifting by the commission. The process should also be as digitized as possible to be able to prevent this kind of double voting, for example. Yes. Thank you. Thank you, Chairman. All the best, James. Thank you, Nicodemus. Okay, Professor Adams, please. Thank you, Chair. Leiro Letangule. Yes, Prof. In your introduction, you said you are from a marginalized community. The Ilchamus, to be specific. Correct, Prof. Is Ilchamus, whenever we do census, is Ilchamus regarded as a unique ethnic group, or you come under an umbrella of an ethnic group? Thank you, Prof, for that concern. I might not really say it's a question. Yes. In the past, we used to be under another group because of many people. Many people did not understand us well. Which one? The Maasai. Sometimes we can be put with other communities, which I might not wish to give more information on the same. But we've done a lot of publicity about ourselves, and now we have our code as a community. Very well. That's a unique identifier. You are also just 37 years of age. Correct, Prof. And when I was looking at your CV and work experience, I didn't see any past experience in electoral matters. Yet as I've listened to your answer, you seem to be very, very knowledgeable about the Constitution, the law. Nyakwar Mgajwang' mago gin moko kuom weche ma bende waluonigi sani. Koro kuku margi ibiro bedo kiwinjo mano chakre weche magwa manyien mago mag Bigago kanyakla kod Ang'ich Welo kanyakla kod Oimore. Adwaro mar mondo mi wawegi ka Nyakwar Mgajwang' mar mondo mi adonje twak e chenro mano mar Mbaka Oromo. Akaw yo matin antiere gi welo mosechopo e studio. Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Nitiere gima wakete iye ka madum mang'we ng'ar ni kute ma interfere kod olemo mar avocado. To winjo tik gini to chune ni nyaka odonj ei container ni. Koro ok odog owuog oko ma kata ka sechegi abiro golo moko ubiro neno mosemako mosetho. Olemo mar avocado nahero. Anyalo chamo kode alot, anyalo wiro kode mkati, bende anyalo chame achama kaka fruit. Napimo lowo ni mayudo nober gi avocado. Kanatere mopime to yudo ni avocado nyalo dhi kode maber mohingo olembe mamoko. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. I don't scare elderly. Watu wazee siwastui, watoto wadogo siwastui. Oh, by the way, hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke OC, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyakwarom Gajong kamoro amora mintiere dakika en 24 tok saa 3 mar okinyi. Machiegni twak marwa e chenro mar mbaka oromo matayi nyinga Sharon Ong'awo. Kiny ma kawuono nyakwarom Gajwang' wabiro bedo kwa mulo chal mano mar siasa e pacho kae. Penjo mapenjo ni dibed ni siasa chwakore e pacho ka. Mano kaluwore kod weche mosebedo katimore. Iwacho ni siasa mar andhoga, siasa mag pogruok mag paro e kind mamoko. Duto te wabiro bedo kwa lose, bende wang'e ni duond bura mar ODM bende dhi nyime gi yiero mag-gi mago mag gwenge. Ne gisetimo yiero e wards, odiochieng' ma kawuono gitimo yiero mago mag kuonde chung' od bura mopogore opogore. Duto te wabiro bedo kwa sumo paro. Ang'e ni kwadhi nyime gi twak marwa, bende wantiere gi jofwambo magwa Nyakwarom Gajwang' ma bende biro bedo ka nyisowa kaka yiero ma kamago dhi nyime e kuonde chung' od bura mopogore opogore ahinya to e gwenge magwa ma kaluo. Okinyi ma kawuono ang'e ni iseneno posters ma bende nwasekeyo e mbui magwa mopogore opogore. Antiere koda welo Nyakwarom Gajwang' ma bende winjo siasa. Achak kanyo gi Charles Owino. Charles orwako ogudu mathoth. Okinyi ma kawuono to nach mana ni ochopo kaka janon siasa. Charles nyalo mana moso nyikwa Gajwang'. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni okwe uru, oyawre uru, And uriyo nade? It's already 10. Giseriyo. Mano kana gichiew gokinyi. Wan jolejo. Erokamano ahinya kendo machiegni. Bende kopogore gi Charles Jakorom Gajwang' bende nitiere gi Recho Mulo. Recho en jasiasa, janon siasa, en bende orwako ogudu mathoth. Recho machiegni. Erokamano Sharon kuom rwakowa e chenro ma kawuono. Amoso joneno wa duto, especially jodalawa ma Bondo sub county noyawre uru. Kendo wamor ni wan kae kawuono mondo watwak kaka oganda. Erokamano ahinya. Kopogore gi Recho Nyakorom Gajwang' bende nitiere ka gi wakili Joshua Nyamore. Wakili, in bende inyalo mana mosona gi chiew nade? Erokamano, amoso jodalawa kamoro ma gintie, amor biro mondo wago mbaka kawuono. Erokamano ahinya. Mana penjo ma bende napenjo Nyakorom Gajwang', in thuolo mano mar oronwa ote, wabiro bedo kwasomo kwadhi nyime gi twak marwa. Ote ioronwa e lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda mano moriwo YouTube, Facebook, Citizen Digital bende wabiro ni achiel kachiel. Itudri kode e mbui maga an owuon iyuda gi nyinga mano mar Sharon Ong'awo. Kachako kodi Charles Owino, dibed ni siasa chakore pacho ka kose nene nade gi wang' jasiasa kendo janon siasa e pacho kae? Ok ang'e ni ochwakore e yo mane, to an to ang'e ni siasa dhi adhiya maber because siasa en gima pile pile. To luwore gi samigoye, gimomiyo otimore kamano. So siasa ma wan go sani maduong' en siasa mar joma nyocha nie sirkal e kombe madongo dongo kaka jalup ker manyocha ogol gi bunge, former attorney general gi joma moko mowuok e sirkal mojoin opposition kendo gin gi siasa magigoyo against sirkal manyocha gitiyone. Then bende wan gi siasa mar jok mane nie opposition, ahinya jo ODM ma sani tiyo gi piny owacho kendo gi support piny owacho e yore mopogore opogore kendo gisenwang'o kombe mopogore opogore e sirkal. So mano ema ng'ato nyalo wacho ni siasa chwakore, but ok ochwakre. En mana step achiel kiwuokie tidhi e step mar ariyo. Ing'e ni wadong' gi higa achiel titimo yiero maduong'. So ji biro chako goyo siasa mopogore opogore and wabe wabro ng'iyo, wabro nono kaka piny dhi. Niwach siasa ka iwacho ni onge osiep matigita mok unyal were e siasa, to bende onge enmity munyalo bedo go against one another e siasa. So inyalo nwang'o ni kata mana joma oringo go kiny kendo inyalo duogo. So positions keep on shifting kaluwore gi gima ngere wacho ni interests. Nitie community interest, nitie personal interest, but ahinya ahinya ochakore gi interest mar an individual. Ni dwaro ang'o and ibet kure. And siasa ka joma principles ema suffer. Joma feel ni siasa ka joma chunygi ni nono maonge principles. Manya yanyo wadgi kawuono, kiny opako the same person. Onyalo wacho no kanya chiemo kod. Magi e joma successful e our local politics. To kin principled ni kawo a particular line to ok inyal bedo what people call success in siasa en yudo kom mar siasa. But gima wadwaro mondo ji mang'eny ong'e ni yudo kom mar siasa kende is not enough. Gima ji ng'iyo en ni nyuolo ng'a. To kok inyuolo ng'ato to i bring up ng'a. Wach ok ochuno nyaka inyuol ng'ato. Pod inyalo bring up ji ma gibed joma important. Kaka luoro wuon nyako ni niwach onyuolo ji mang'eyo nyakwano ng'ane gi ng'ane gi ng'ane gi ng'ane to ok nobedo mjumbe to ok nobedo governor. To nitie jomoko mobedo in those positions to ng'ama onyuolo onge, ng'ama upbring bende onge. Omiyo we need to look at things differently. But siasa masani awacho ni en aena chakruok mar siasa. But kochopo 2027 dwe mar 4 then wabro ng'eyo ni siasa okawo direction mane. Erokamano ahinya. To Recho, gimomiyo napenjo kata mana kapo nono ni siasa chwakore kata ooyo. Nikech kipenjo ng'ato nyalo po kata mana ni samoro piny Kenya wantiere campaign trail. In korka kori nene nade? Nitiere, erokamano Sharon, nitiere mbi moro ma be osebetie ma chalo ka gima elections idhi tim machiegni. Mago be waneno to ng'eny gi boyudo ni joma ringo kamano gin joma bende moko kuomgi gin joma chako wuoth eka gidwaro manyo piny kendo gidwaro nyiso ji ni gin bende gin gi interest at the various positions. To mana kaka Charles owacho, kuonde mamoko tineno ka nitie tungni mag siasa ma then normal nikech seche moko ogoli oko e kama ne intiere, koro there's jittery, ineno ka ichalo ka gima ibedo isolated. Ineno ka example kuom jalup ker His Excellency Rigathi Gachagua ma nyocha kwano jogi ma ker nyocha ogolo kawacho ni they are incompetent to kata ni ok giti maber. Mano mane siasa nikech nyaka inside jou bende mondo eka gik moko timre nadi otimre. Nyocha matis kae kwadok piny waneno ka the same Rigathi Gachagua nyocha go koko ahinya ni riwruok mar migosi Raila Amolo Odinga gi ker masani dhi miyo jogi wit migepe manoketgie mang'eny, especially PSS. Tineno kogo koko ma king'iyo kata the most recent appointments, tibo yudo ni jogi ka onge mane otim nade mano wito kargi nikech koko mar siasa mane Rigathi goyo. Omiyo seche moko gigoye positively mondo gikony godo oganda, seche moko igoye for personal interest nikech an gi interest na kamoro to kaling' to dipo ka gicho otimre nade okethre. To en adiera ni ji osechako ng'wech kuonde mopogre opogre. Joma dwaro defend seats gi bende osedok piny kendo gisechako tudre gi jopiny, to joma dwaro bende wuok oko mondo gitim ang'o, mondo gichak manyo piny. Ok en gima wendo, ok en gima pok notimre, to nyaka iwuog chon bende mondo ka jopiny otimre nade ochak ng'eyo ni ang'o matimre. But sana sana mani koro mbi mar siasa mang'eny cha to sani to pok ochopo. Sani to pok ochopo. Pok ochopo. Akeno wakili ninene gi wang' machal nade? Ing'eni kipenjo jo pinje moko e Afrika ka, to giwacho ni pok ginene piny migoye siasa machalo Kenya. Penjo jo Tanzania, penjo jo Uganda. Omiyo siasa chalo gima nie riemb jo Kenya. To ndalo moko ne former minister mar security miluongo ni Michuki nowacho ni siasa chalo chuny. Chuny ok idhi make e lweti kama, nyaka iyienge iyienge. So siasa mar Kenya lokore and ginene alliances lokore sate sate. An gima mora mogik lokruok mar siasa to gi siasa madhi mbele ni en ni bang' higni mang'eny ahinya joluo chiegni koro winjore ni gidonjo e sirikal kendo gikawo kombe manitie e mesa ma ipoge e gine e kuon mar Kenya. Tadwa nanyis jowa ni power ma kama ipoge kuon no chalo mach mioyo e bungu ka koyo ng'ich. Kidhi yudo ka jomoko oo mach e bungu, to mondo ibe iyud nafas mar bet kanyo mondo io bungu, nyaka ibed ni be imodo yiendi moro mikelo mondo ochwag majno. So mach mar siasa ma wan go Kenya kae, ma especially e wach broad based government ni, adwa ni mondo encourage jowa ni wamed mana chwake mondo wabed ni wanyalo oye wawinj lietne. Ma korka kori ineno ka siasa koro osechako chwakore. Siasa chwakore. Yes. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' ang'e ni weche mathoth osebedo kod mana katimore e pacho ka. Moko kuomgi bende nitiere koda seyo duto te ma bende wabiro bedo kwalose. Bende nitiere wach ma bende nochiw go kum. Wacho ni jamadar Charles Kahariri nochiwo kum ne oganda ma pacho ka ma osebedo kata mana ka seyo jatend piny Kenya e rombe mopogore opogore, iwinjo kanyo ni Ruto must go. Nowacho ni mano koyud ng'ati ibiro bed kikawo ne okang' mager. Bende ang'e ni achiel kuom jood bura ma pacho ka mano Gathoni Wamuchomba en bende no idwaro mar mondo mi ochop e nyim okwach kich Nyakwar Mgajwang' ka bende en bende seyo nitiere ni dipo ni e gwenge mag Kiambu wang'e ni jatend piny Kenya natimo limbe e gwenge mag Masawa juma mokalo. En bende seyo na nitiere ni samoro en bende rowere manawacho ni Ruto must go cha nitiere gima notimo kanyo. Nitiere wach ma bende adwaro mar mondo mi awinji kaka Charles Kahariri siem manochiwo ne oganda ma pacho ka kotenore kod Ruto must go. Wawinjo na bang'e wabiro bedo kwa winjo paro mag welo mantiere godo. So wakati watu wanaamua kwamba Na tumechoka na hii serikali na mulichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution, si ni kweli? Nyakorom Gajuanga, must go, must be done according to the constitution. Angeni wantiere gi wakili biro bedo ka leronwa mathoth. Kata kamano Charles Owino, angeni sekta mar arita bende iwinjo ka disi. Wach ma kamano diwach nang'o? Ahinya ahinya kotenore kod neno ma bende jamadar nowacho. Kapok adhi e wach jamadar, because it is very important and ber mondo wa discuss, adwa wacho wach ma wakili owacho about mondo wadonj e sirkal kaka oganda mar Luo, mondo wati machiegni gi sirkal. Ogendni mamoko inwang'o ka niga tie pogruok. Kidhi kata kuom Wakamba, inwang'o ka samiloso sirkal to jomoko nie Azimio to jomoko nie Kenya Kwanza. So samolos sirkal tinwang'o ka interest mar Wakamba is covered accordingly. Kidhi ir Baluhya bende gin divided. But unity marwa mar Luo mar goyo kura kamoro achiel bende important nwan for purpose mar negotiation. The only thing manyaka wabed go careful ni kik wabed kaka aora mating'o yugi te to dhi godo. Nyaka wami oganda opportunity mar electing leaders manyalo take over from us. We must accept age na sani, nyaka accept ni I'm handing over the mantle to my children. Koka prepare nyithinda maber to then kara bro timre nadi, bro rochore. Wadwaro that continuity mar community. Gima adwa wacho en ni nitie jomoko within community wa ma gin gi wuoro moro ma very special ni giluoro jowetegi. For example, sani inya nwang'o ka ginyalo dhi ma giluor jakom, koro ji kaka Owino Nyamori gini ka watemo dhi kuro to no ma ok ng'atwa. How do I cease to be ng'atu to ajaluo to an gi dalana Luoland and an gi joma konyo? Ng'ato no en Ok wanyal bedo community ma wawuor so much and waluoro competition so much ma kata ka ji owuok e opposition mobiro koro chako tiyo gi sirkal, gima ne wa preach kapok owetewa gi obiro ni wadwaro ni mondo ubi mondo wati gi sirkal. Wan ok waluoro competition. Wang'eyo ni wan competent, wang'eyo ni wanyalo compete. Wadwa ni wati as one family, as a team. Sani nitie opportunities, adieri makende ji temo wacho democracy, democracy, democracy. But adieri makende en ni sirkal ka untiere to ung'wenyo better than kuonge sirkal. Then wan joluo ne wakwongo bedo number one in everything. Niwinjo kata ka ji wacho niya, ni jaluo ema nyiewo sofa maduong', jaluo ema riembo mtoka maduong', jaluo ema odak. Ti Okuyu nigi TV marom gi stadium. Okuyu nigi mtokni madongo dongo. Are you getting me? Gigero udi ma, meaning ni they are picking from us. Wan mane wakwongo bedo gi proper doctors, wan wakwongo bedo gi proper advocates, professors. Ing'eyo very well in 1952 kane wabedo gi emergency, the only qualified Commonwealth lawyer ne en Argwings Kodhek, ma jaluo ma jagem, en ema no represent Mau Mau. So jogi pick from us. Kata mana ber ma koro sani nyi Kikuyu nyalo bedo go is from us. Gi jo Western. Onya bedo ga nice face but they don't have good shape. But so wase mix kodgi. Owetewa manotiyo railways, manotiyo kure, o mix kodgi. You can now see Nyakikuyu who has who is round, who has good legs. Are you getting me? So mixing up, jogi are picking from us. And from that, jo Kenya nigi nyiego ma special against Luos. Wan mane wakwongo bedo doctors, wan mane wakwongo bedo professors. And that calls for reason momiyo nyaka wa unite as a team. But that does not mean ni koro koket gimoro e mesa to ni mok ng'atwa. That one must stop. To sani Charles, ineno ka oganda Luo oseriwore koso nang'o? No, no, no. Nilots te wan jonyiego. To nyiego ni Mok ihero, for example, kin nyako maber kaka iber kama. Kigero ne kata minu ot ni mano chot. That is what they'll say. Are you getting me? So gima wacho en ni as a community nyaka wa shelve nyiego wuoro. Because kanyocha Ji yanyo Ruto. Nyamori go wino ne support Ruto. Koro ubiro un, koro un jog Ruto moloyo. Nikech ne nitiere seyo. Are you getting me? Yes. Kata mana sani chances ni koyud nyingi e list, ang'o momiyo nok wanyal apply even for PSs? Because inya nwang'o ni nitie list mar William to nitie list mar jo ODM, and jo ODM ok bi pick ng'ama ne ok en ng'atgi. Gibiro pick jogi. William be koro manyo Luo, obro impress because ong'eyo ni kiseyudo jakom, iseyudo Luo 100 what percent, which us we are supporting 100%, because ne ok wanyal bedo ni wanyiso Luo ni biuru e sirkal to koro ka gibiro to wachako bedo gi nyiego. No, gima important to us en ni jowa ni e sirkal, be with a position or not a position is not withstanding, because sani Wandayi en minister, ka nyathina is qualified and nitie opportunity, obo ndiko nyathina. Nani is iluonge ni ng'a? Badi has a good position. Kadwaro kata gimoro e department na adhi ire akone ni jaduong' skumana. So we want that unity to continue. Ward moro ni ng'ane ok ng'atwa no, mano ema must stop, because mano ema biro divide wa, because chieng' moro, bad luck, because every human being has his end, ni jakom koro ti mok nyal or he's not there. Are you getting me? Then what happens? We divide ourselves, we start fighting. No. Aparo ni mano paro So mane- anyway, awe mano mondo koro adog. Paro noliwo koro kapok idonje, nikech naneno ka Recho gi Nyamori bende kino wiye samoro gin bende wawinjo anena kapo nono ne gisiro dwaro ma kamano. Recho mana mapiyo piyo gi Nyamori kapok wadhi e thur wach machielo. Ing'eyo adiera makende ni seche ma party ka party owuok oko ma giketo kata presidential candidate, ji te dwaro telo. Yeah? To kwang'iyo kaka government osebedo formed, eh? To chale ka gima post election coalitions or this new, like in this case broad base, eh? Chalo ka gima koro dhano ng'iyo ni oganda koganda mondo owuog oko mondo gin bende gigore ne jogi. Kata kineno mana bathwa jo Kisii sani, ineno ka Matiang'i wuok oko, ineno ka Maraga. Maraga wuok oko. Ang'o momiyo dhano dwaro gigi? Gidwaro gigi nikech giseneno na adiera makende gimomiyo wawuok oko en ni wadwaro telo. To ang'o midwaro telo? Wadwaro telo mondo wakel gik mabeyo ang'o dala. Omiyo anyalo mana seyo matin gima Charles owacho ni kik wang'ire ni ng'ano manie sirikal en ng'atwa koso ok en ng'atwa, nikech mane mosehinyo oganda Luo. Iwinjo kata ka Sabina Chege wacho gimoro ma jatelo ok onego wachi ni en ok anyo adhi Western tayudo ka ute makucho gin ute lum, ute lo ma ok dagomb bet kamacha. En nyierowa kaka oganda nikech wasebet oko mar ang'o, oko mar sirikal. To an gima asebedo kawacho ma kata nasewacho the last time I was here ni jowa moyudo opportunity, kamiyudo opportunity no, par dala. Emomiyo imiyou opportunity go eko, kik iriti ni Reche mong'eyo Nyamori kae koro an atudra mana gi Recho. King'e nyathi owadu moro, jagweng'u moro, kata ng'ama qualify, try mondo unyis jothurwa ni ang'o wan gi opportunity e sector mantiere godo ni ere kaka wanyalo leverage on my position ka i qualify mondo watim ang'o mondo wan bende jowa obed mamalo. Charles Endi wacho kaka ndalo machon joluo ema nong'e kaka joma riek te, joma ne nigi gik mabeyo. Sani we are being outshined, we are being No, pod outshined. wariek. Ok Pod awacho wariek no moloyo wariek jogo. ibi wacho ni nyis Central ber sianda gi beyo molo mar Ah, ah, ok awacho mano. Ok awacho Koro mano. atemo wacho ni nyaka wang'i chien kuma wa aye, nyaka wa develop thuchewa gi opportunity ma Nyasaye otimre nade omiyowa sani ni kik wabed abeda joma wuok oko ni mor jaluo en ang'o, ni pesa nindo Homa Bay. Ber jaluo en ang'o, ni stima ni Ugunja. Ooyo, ka stima ni Ugunja sani neno ka waziri wuotho kendo miyo ji techni kuonde ka kuonde. Pok aneno kobiro Nyanza. Gimomiyo pok obiro Nyanza ok ni ok odwa biro Nyanza. Ok onyal wuok to obiro e thuru niya, Sharon, gweng'u kanyo chal nadi? Leaders mwayiero ka ema nyaka dhi ire manyise. Ni an ka Uriri ka, Uriri onge taya. Bondo kae, Bondo onge taya kuonde ma kamagi kamagi. Naneno ka jo South Sakwa ywak ni wan to taya bironwa karang'o. Aneno ka jo Mwalo Central Sakwa bende ywak ni a mama nitiere kuonde ma pok otimre nadi pod onge. Mano koro irichwa kaka jotelo wan ema leverage opportunity momiwa mondo watim ang'o wakel dongruok. Ko kamano to wabo siko waywak aywaka nang'o ni o jo budget ne loso pesa to tero kanye tero Central. Ang'o mamoni kelo stima e skunde manitiere nyithindwa bende mondo osom mondo seche misomo jo eka to waneno ka joluo kendo timre nadi obiro Ma ber. koro ting'eny mar jotelo kik wach ni pesa nindo kata mana To Homa Homa Bay to pesa stima to nindo bomedo nindo Siaya. Homa Bay to kukia gimutim gi pesa no pesa bodok ne jomong'e gimitimo ang'o gitimo gi Gitimo pesa. godo. Adiera makende Nyamore ang'e ni wach ma kama bende in mane ikolo matin. Adwa ni mondo ajoin Charles gi Rachel e gima giwacho ni ne waa mabor kaka oganda. At independence ne wan in charge of almost everything. Kane idhi e siasa to ne en Oginga Odinga to gi Tom Mboya. Kane idhi e professionals ineno kaka senior na Charles osewacho ni ne wan gi professionals manotelo e all sectors. Kane idhi e ohala to niyudo ni joluo be mane jo ohala motegno. Iwacho ni Kenyatta nokwongo neno kaka jopiny nyalo riwore mondo otim ohala kobiro limo Jaramogi e duka ma Maseno mar Luo Thrift and Trading Corporation. And kanyo ema nosume rieko manodok go ma gichako Gema. Tiyudo ka over the years wasedok piny e opportunity manie sirikal wasebedo ni dhier marwa osemedore moloyo ogendni moko and so on and so forth. So one, jo Israel ndalo moko kane ochopo kamoro niluongo ni ginene ni kane giduogo gichopo Jerusalem bang' lweny mane gigore gi jo Palestine to ne giwacho ni ne ng'ato ne nitie ni Moshe Dayan nowacho ni we have reached the holy of the holiest the holiest of the holy places of Israel, never to depart again. And the truth ni pok gia kanyo nyaka ni. So for joluo we have reached kama ne wantie in 1963 ni jowa nie sirikal omiwa treasury omiwa energy wan gi PS ma internal security and then other key opportunities. Gima watim en ni wamed mana sikore e sirikal. Gima wanyalo yudo mwatero ne jothurwa sani watem mondo wayud mondo water ne jothurwa sani. But kik ng'ato wuondwa ni wachak wawuog e sirikal ni wadhi laro telo gi oko. Wasetemo laro telo gi oko higni mang'eny to osetamore. Nitie wach moro iwacho ga ni ka Jaramogi nowuok e telo to kokalo Nyakach to yudo wuod wuon kere. To wuod wuon kere openje ni to Jaramogi mibiro ni ni wuok e telo to bibiro ibiro gi bunde ya bunde awene Kenyatta. To bibiro gi bengi maduong' ni bengi be awene Kenyatta. To ni Jaramogi iluto joluo e nam ataro. Nam ataro no wasebete kuom higni 50. Wayudo thuolo mar donjo ma, kama pesa nitie ma bengi maduong' nitie cha e treasury ng'ato ema nitie. Kama bunde ma internal security nitie jowa ema nitie. Kata bed matek manade ni kata jolang'o ema diwe President William Ruto to joluo ok onego weye. Wan ema wabiro siko kode, en ema wabiro ng'ado kode loka cha, en ema chieng' e tiende ka e ema wuod luo moro kata nyaluo moro chieng' ne dongi madonje telo. Nikech ang'e ni penjo maduong' ma ng'ato nyalo bedo godo ni kata bed ni wantiere gi jotelo madito ma kamago, ang'e ni gin jotelo mago ma serve nation, wacho ni piny Kenya. Wan kaka joluo kapo nono ni ok wayudo kata mana pok moro amora, mano nyiso nang'o? Aneno ka Charles. Sharon, nitie gima adwa nyiso wakil. Ok wanyal insist ni nyaka wabed e sirkal. Wabet e sirkal with a purpose. Ka opportunity arise ni ng'ato wanyalo bedo president kata kiny, to wakawo akawa. Mano an ok anyal dagi. Because ang'eyo an kata ka ayudo nothing, I think ni ase ngirora manyalo survive whether atiyo ne piny owacho or not. To ka Nyamodi oyudo, I've told you, ka Nyamodi koyudo gimoro Nyamodi, To onyalo konyo wuoda, not because of anything, because wan gi personal relation. Mhm. To ka nyakwaro wiye oyudo, bende I can get something. Gima wan wadwaro en ni community must be in place. To bende, emodi negotiations gi. Like for example, an nyocha ne bed ni owit kijana matin miluongo ni Raymond. Tabe I would easily have just gone home. Because mano en a key position. Mm. Idwa miye ng'a? Gima waseyudo ok wanyal weyo. Gima nanyisi ni ng'atwa ni mok ng'atwa cha cannot happen. Dong'e ni nitiere Ng'eyo to kaka gitiyo gi Omolo apise en ma kamagi. ng'atwa. And nyocha in a very crucial position. So that wisdom mar weye kanyono is very important to us as a community. Ineno ka prison nyocha ne walalo commissioner mar prison modhi. Koro waonge go. Koro sani indiko ji, to as much as ibo nang'o kondik ni indiko ji 4,000, to maybe pap ji biro dhi moromo, but nitie moko ma bende nitie kaka nitie. Iwinjo? To ka ng'atu ni kanyo, it has, and mano emomiyo awacho ni nyaka wa continue negotiating gi sirkal. Iwacho gima very important, ni Rigathi nogo koko, ni jogi dwa riembo jowa mondo oket jog jo ODM. Mineno ka buok moro chal ni nobetie, niwach joma ne wa expect ni biro dhi ok otimre nadi? Ok Ok odhi. Omiyo, Thura, nyaka wa move as a community. Gima nadagi en discrimination. Ni ng'ane ok en ng'atwa, wan nyithi ng'at achiel. Nyaka wabed together. And nyaka wa understand ni people need to air their opinion collectively. To koro gima timore en ni kopo ni opportunity no owuok kiny to wakawo akawa. Ting'eni Ok Charles, wanyal gima weyo. penjo gima penjo ma bende Ringo nwa ringo to kamwadhiye onge. Mano ema ok wanyal accept. Ting'eni gima penjo ma bende ok awinjore mana kudwoka makare. Ng'ane ok ng'atwa, mano to ok udwa. To koro jowagi, mwach ni gin jotelo ma bende koro osemi lemo madito ditogi. Ang'e ni gitiyo ne oganda duto te. Mano ma pacho ka. Wan kaka oganda maluo wacho ni wan privileged. Ere ber mane ma bende joluo biro bedo ka yudo? Aparo Adwa ni ni mondo ati, no wawe atiek kodi asto giwach. Okay. Sirkal tiyo gi gima iluongo ni budget. Kanyocha jogi obiro ne ginwang'o ka budget moro cha osetimore. Sani ema koro itimo budget and en very strategic mondo ne wabed gi jakom mar budget koa korwa e bunge. Omiyo going forward from now, niwach sirkal tiyo gi budget, going forward from now given ni wan gi jakom mar budget Budget, moa korwa, niwinjo ka ji ywak ne ng'ama nyicho jakom mar budget notero gik moko dalagi. Nderni Ing'e ni oloso. en gima odhigo to ose mana dhigo, it will never be rubbed and it will be very difficult mondo ine koweye thurgi kucha kata obi mana gi chama mar pakni. Iwinjo? Omiyo what we are saying en ni onge kaka nopiyo gini nyalo biro e sirkal to same week wasechako neno changes. Changes. No, ok wanyal. Changes biro mana betie ka wan gi strategy niwach kata mana procurement plan nosetim. Everything nosetim. Koro ok onyal biro, kobiro to implement what is there. But going forward, wadwa neno gima gitimore. An very lucky niwach nosenyisa ni nitie part of Got Nanga Ugenya maonge stima, obiro tero na transformer ariyo next week. And that will be very good for us. Yes. So an gima anya wacho en ni wabeduru strategic and don't expect too much. Eba emomiyo nchi neno ka strategically Jakom Ingeno osebet e sirkande gi mang'eny and ong'eyo what can be done and we can look back. Thurgi nyako ne ok inyal dhiye chon. Ne en chuodho ma ok inyal dhiye. Iseri mana gi oko to chieng' moteri kuro to en koro wuoyi ber ok inyal weyo. But en chuodho. But sani kidhi Rarieda as a whole, it's well tarmacked, is well done, and gigi nigi history margi kaka ne gitimore nade ne gibiro. Omiyo wa expect, but what one get new budget, wa expect in this financial year coming, and then the other financial year will do well. But ok wabe restrict community ni beduru ka, but wabro request gi ni wang'i mbele. Yes. Adiera makende nikech ang'e ni budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024 25 to chiegni rumo. Dwe mar auchiel ka wabiro bedo kwa donjo e budget manyien. To ang'e ni Recho, jotendwa bende ibiro bed kipimo gi moko. Sani ma koro seyo iseyo godo ndindi nyoro. Nosebedo kata mana ka loso thurgi. Ibo penji ni atandi to koro biro timo ang'o e kinde ma bende koro en jakom mano mar budget. Mana kaka Charles owacho and mano e gima nadwa wacho ni ng'eny Gik matimre mineno ka timre thuchegi, gigi ok timre to nikech Ndindi Nyoro ne en chair mar budget. Ineno, gimakre kaka jotelo moganda no, to giwacho niya, gima kamae adwa notimre nade, adwaro no ochopi e budget. Koro gidhi through that line ministries ging'eyo ni mondo osiptal ma kama oger, mondo gima kama otimre, nitie jotend mwaketo koro gi ensure ni gigi ochopo e budget. Sani it is the budget cycle. E cha naneno ka iluongo this MP ma in charge ni echa wasechako the estimates, wadhi tero ang'o, wadhi tero gine bunge mondo gine niya wawacho nang'o, ang'o ma wadwaro notim e Kenya ka. To seche mokel gigi to kine ka ndara ma Bondo Liunda Road, ma bende we were privileged ni rais masani oyawo didi diriyo, to pod oonge budget. Onego bed ni ochanda question nang'o momiyo gini rais osebiro yawe mokwongo, oseyawe, en gima ikete budget ok timre, ang'o momiyo ok otimre? Koro en jukumu mag jotendwa moyier masani gi ensure ni Atandi ok bi ng'eyo nang'o ma ndara mar Rarieda chonyo okethre mana kapo nokalo, ok obi ng'e gima timre Migori. Omiyo nyaka wa make sure ni waketo jotendwa accountable, wabiro gi mwanyisgi ni gima kama nyaka timre nadi, nyaka timre. Wadwaro neno ni gini obedo reflected e budget, mondo eka koro kipush ni gini nokalo e budget to pok otim, to koro Mbadi yude yo mayot ni gini nosekadhi, bende wanya dhire pesa mondo otimre nadi, mondo otimre. To ka gimoro is outside the budget, to onge kaka ang' ne kata en emokanonu pesa ang' obi mondo otime nadi, otim. Jatelo nowacho ni they were sending some money ma gichako an institution, I think that was in Kano, mar fish something, yeah. Kabonyo. Kabonyo. Kanyagwala. Kanyagwala. Project no chopo kanye? Be wanyalo ensure niya ni allocations ka pod nitiere even in this new financial year? Koro en jukumu mag jotendwa ma projects gi nie thuchegi, kik wariti niya ineno ka jatelo Charles Owino wacho ni osetudre gi ang'o gi waziri Opiyo Wandayi mondo otim ang'o, mondo okel ama nyalo nyisi adiera makende, asetudra kode mondo nitiere kuonde madwaro otim ang'o, okelnwa stima. Iti tim ang'o kaka jatelo ma gweng' mondo wang'i nang'o ni gik mwadwaro gieki ochopo kare. Ndindi Nyoro ok ne kaka gik moko to soe budget niya dhi kony Kirinyaga, jo Kirinyaga nyaka bed ni wuoyo kode ni gima kama seche ma une committee cha, please ensure ni gigo giendi bende okalo. Erokamano ahinya. Kaka pok wakawo yo matin, Nyamurin bende awinjo paro michiwo kotenore kod mano. No, an ariwora kodgi e paro ni watem gima wanyalo mondo jowa moseyudo thuolo mar bet e offices to gi committees ma make decisions go, mondo walos kodgi, wadung dhoudi mondo gik moko odhi dala. Adwa ni anyis Rachel ni Kabonyo dhi mbele. Tingni sani tiyo kanyo sawa sawa. And emomiyo nyaka wabed gi confidence ni jomoko wacho ni president wacho gik moko to kochopo to gigo ok tim. But in reality, projects mag sirikal, kata ka president obiro launche, nitie procurement process, nitie for instance mar Kabonyo ne en gima nitimo gi donor fund, ne nitie process ma nyaka gitim gi donor fund. Finally, project ni nyocha osechopo ma tich tire kidhi Kabonyo sani. Yeah. Erokamano ahinya. Nyakorongo janga aneno kanyo sa 4 oseromo mano mar okinyi. Inyisa kanyo ni akaw yo matin. Ote magi bende aneno ote ma bende medo somo e mbui magwa mag oganda. Akaw yo matin waduogo gi mathoth bende wapim ane ka piny Kenya ringo ahinya nyaka otenre kod okenge mopogore opogore. Kik dhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! ma gitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Citizen Duka, the home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Solo mitena chaka duogo kendo Nigi niringe hemba chaka duogo kendo ayo Golo mitena chaka duogo. Amosa ute jokanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi iyud wenda mar waparie manene kaka skiza tune mari, idiyo mana star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Gini kendo wadhi nyime gi twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo. Chutho chutho kaluwore kod okenge mag siasa kaka oganda ma kaluo wachung' e ratila machal nade. Kata kamano motelo, Charles, napenji wach ma bende Jamadar nochiwo siem ne oganda ma pacho ka ma bende osebedo ka go koko ni Ruto must go. Jamadar Kahariri nowacho ni okang' ma kamano ok otenore kod pend chike ma pacho ka, to Charles ang'e ni isebedo e sekta mano mar arita kuom thuolo malach. Wach ma kamano dwach nang'o? Ing'e ni atimo marach kabisa niwach wuod waya otho miluongo noduor manyocha aid mar jakom. To ok watimo kuyo mare be ok waoro condolences. Mano wuod Leonida Wahong'o manyadalawa ma watna. So ing'e ni an very like wach aid mar jakom wuod waya jakom wuon bo omera wan nyikwa wan nyikwa Dimo Biero. Mano onyuolo ng'ong'a gi danwa wuoro Ndego. And mano emomiyo an ka gimoro timore ka Raila kata ka an oko tawinjo maber niwach pod nyithinda will eat whether I'm inside or outside. An ago aga koko gi oko. Omiyo I wish to pass my sincere condolences mondo Nyasaye orit chuny oduor kama ber. I wish he would live longer, he was still young. Wach mar Kahariri. Kahariri en jatend lweny. En ye chief of defense forces. To Hariri owacho ne jo Kenya niya, ne uyiero president constitutionally through kura. Koro ok unyal chako go koko e kor tich ni must go, must go. Kugole to ugole constitutionally. Meaning nonyiso jo Kenya niya, rituru mondo sa yiero chop ka nitie ng'ama ok mor gi jatelo to gigolo. To chako wacho ni gin gi defend government of the day. Omiyo ka jo Kenya omiyogi a different president through democracy, through the vote, then gibiro timo ang'o? Gibiro support that president. But seemingly, joma ni opposition or joma feel ni ing'en jomoko kara nofomo government nigi Ruto mondo gibi gi mach gi mechi gi kwel iwinjo, which should not be the case. Ok onego bed ni u form government with an intention mar loro ne jomoko, kwalo jomoko. Wan victims mage. Anyalo paro ndalo moko ne wadhi timo penj moro kamoro, to kwasetimo maber to waneno koyier ng'ato ma kata mana penj no nok otimo. To be en momo mok inyal winjo kata gima otimo. So magi e gik ma jo Kenya ok timre nade. Wan gi live experiences mag those kind of behavior. So gima ka Hariri owacho en gima owuok from leadership mar lweny. Because nitie mana one alternative ni kok unyal run government u properly, then otemo nyisou ni unyalo dhi direction ma pinje moko osedhiye e Africa ka. King'iyo Sudan up to now pok gibedo stable nyaka ncha gichak gore, and you know what is going on. King'iyo kata mana South Sudan mane wa celebrate, owete gore ma witre kucho. Ing'eyo lweny matimore e kind jalup ker makuro gi ker makuro. To gin owete adi? Achiel. Achiel. Iwinjo. Mano emomiyo nchi neno ka nioro jaluo wadgi mondo odhi otem owuo kodgi mondo otimre nade? Mondo otheggi. Omiyo gima ka Hariri wacho ok en siasa. Gima ka Hariri wacho en giving direction as required gi ng'ama jatelo mochung' ne lweny. Because en ma en gi bunde, en ema en gi jalweny. Ang'o nyalo tame nyiso president chakre kawuono gin president? Donge pinje moko osetimo? To is a gentleman, jolweny ma are highly professional. Ma koro nyaka onyis chung' mare. Yes, it's important mondo onyis jopiny ni gimutemo timo ni. Ing'e seche moko jogo paro niya, ni ka en jarabuon to maybe onyalo konyogi e ketho sirkal. But they are highly professional. Iwinjo kowacho ni no, kudwa golo ng'a, this song must stop because one got number of things that are supposed to be done. Ne nitie gima ne Nyamero owacho kae about projects. Ing'e ni kane Uhuru gi Raila giwuok e sirkal, ne wan gi very important projects mane dhi konyo even flooding ma Nyando, mane en Koru Koin. Soin. Kidhi tinwang'o koonge e budget. Ne wan gi ndara mane oseketie nyaka ji mawuok Muhoroni kabiro Miwani kabiro junction malo Kisumo kaka Mega Road kacha. Iwinjo. Ne wan gi yo mowuok Mbita kadhi Magunga kadhi Sori ma korgi Mbadi. Ne wan gi yo moa Bondo madhi Nyang'oma madhi Lihunda and many others manyocha onge e budget. And magi e gik makoro wacho ni wabeduru mos, sirkal noselu nosebedo formed, and kancha jogi dwaro support mondo sirkal obed stable, mondo sirkal kik podhi. Because sirkal ni kopodho to podho kodwa wate. Sharon, idong' higni matin e pinyni kigoyo mathematics, and dong' higni matin ok onyiso ni ibiro tho. The moment nitie higa moro ma kisechopo, kata ka koro ingima, to nitie gik piny mang'eny mok inyal enjoy. Kata chiemo, niwinjo ka Nyamori wacho ni nikelo nigi chiemo e duol to wuon gi chamo matin. Baba nok cham matin niwach ne en generous. Nok ocham matin because now age ne nok allow e chiemo manade? Mang'eny. Koro weyo ne nyithindo mondo otim ang'o? Mondo ochiem. Omiyo gima ka Hariri owacho is in order. And I want to add on something apart from ma ka Hariri. Nitie ka ji go koko ni ang'o manene Inspector General odhi timo? Kanja. Kanja odhi timo Mount Kenya. Kanja e jatend police. Police ok gin jolweny. Police timo internal security. Police ema nindo gi president State House. Police mantie presidential escort commander. Ma Kanja no emo nominate that presidential escort commander. Jogi te kidhi gine kidhi e gweng'. OCS dhi e baraza mar chief. OSPD dhi e baraza. Regional commander bedo gi gine gi governor e meeting achiel? Ang'o momiyo jo Kenya ok dwar ni mondo president owuoth gi inspector general kodhi inspect projects? Monyalo kata penjo inspector general ni, awinjo ni wach kong'o pod ng'eny Central ka, what are you doing about it? Charles, adani make mana gi kanyo nikech ang'e ni bende kotenore kod chik, chik to bende wacho ang'o? Ber ni wantiere gi wakili kaendi, nikech ang'e ni Kanja bende nantiere Nyeri. Wache wachno. Ang'e ni wakili biro bedo ka nyisowa, nikech Kahariri jamadar. An an obila, let me tell you, and obiro nyisa ka nitie gima chik wacho. Kanja emochung' ne internal security of the country. Iwinjo? En inspector general, ok en jalweny. Kanja nyalo dhi e meeting moro amora mar president, kendo president nyalo chunge e meeting no manyise ni gima kama timore. Sani ka gidhi North Rift kata Turkana, onego bed ni odhi gi Kanja, kata kodhi Mandera, openjo Kanja ni, nyisa jo Mandera gi gima timore, in mamiyi tij Bende security. Jopiny bende dwaro mar mondo mi owinji, nikech LSK bende nogolo nyaka siem moro. Weri Wacho gi LSK is activism. Winja, an man police. Aya, Iwinjo? erokamano It's ahinya. activism, but Nyamodi ja LSK biro nyisowa. Kapo ni nitie chik moro matamo inspector general wuotho kod president. Maka maka kamano, ang'e Nyamori biro bedo kiduoko. Kata kamano, inyisa mar mondo mi adhi e county mano ma Migori, nyakwar Mgajwang'. Nanyisi ni ODM bende dhi nyime gi yiero mage mago mag gwenge. Gi sani atudra gi jafwambo marwa George Juma. Juma, inyalo mana nyiswa ni intiere kar chung' od bura mane? To en ang'o matimore kar chung' ma od bura mintiere kaluwore kod yiero mar ODM e od buche mopogore opogore? Erokamano Sharon, kaunti Migori wachiewo makare ka bende ing'e odiochieng' ma kawuono yiero mar ODM ochope e sub counties, kama bende chenro mondo bed chakore kar saa 4, mano dakika machuok ochakore sama chal kod mae. Ka bende pok wachopo kama onego goye ombulu, kata kamano waringo mar yudo jogo bende koro tayo yieroni mar ODM e kaunti ma Migori, mar ng'iyo ni to chenro osegik kanye, ywak osebedo ma koni kod kocha, ere kaka gitieko ywak gi, to ere kaka giketo okenge makare ne yiero mar ODM ma bende timo ni koro dhano bedo kod yie, kata jogo bende koro idhi mi thuolo mar bedo delegates, obed mago bende koro yier kod jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori. Adwa achiel kachiel imiya thuolo mondo koro awuo kod achiel kuom coordinators ma bende tayo yieroni mar ng'iyo to wagik kanye, to warie kanye, to joma nigi ywak itieko ywak gi nang'o e yiero ni mar ODM. Wachak kodi Jack, ibiro kama umbe kunyalo biro machiegni kama. King'iyo kacha mokwongo, adwaro ikuong iyangri ne jowinjowa ne to sani lemo mane mimako e chenro ni mar yiero mar ODM e kaunti ma Migori. Erokamano George, an gi nyinga iluonga ni Jack Omenda. An achiel kuom coordinators ma Migori election mar ODM. And ne wachako gini chakre last year dwe mar adek, kane party o announce ni obro dhi e grassroot mondo mi gi elect leaders manyalo telo ne party e grassroot, nikech gi devolve that leadership mondo mi party obed gi strength, pyramid going upwards. Koro sani wasea e polling units, nyo watimo mar wards. Kawuono seche mwawuoye kod Ramogi ni wadhi timo mar sub counties ma en constituencies. Nyoro yiero manyo timore, all delegates manyo yier nyoro manyo qualify to join in respective clusters or groups, nyo wayiero mainstream or jopiny ma jo party mohero party nyo yiero mainstream e their respective wards. Ae giyiero women representatives, giyiero youth representatives, ae giyiero persons with disability. Koro mago are the people ma waluongo ni delegates madhi chokore sani koriwo all the county, the wards mantiere, kaka kwadhi Suna East wan gi 4, kwadhi Rongo wan gi 4, ka wadhi Uriri gin 5, ka wadhi Nyatike gin 7, ka wadhi Kuria gin 7, ka wadhi Kuria East there are several. So otimore kamoro amora ma sama wawuoye kodu ni all the returning officers kod or polling units or polling station or clerks gin ready mondo mi gichak conducting this election. Ka aketi matin kanyo, iwacho ni chenro dhi makare, usechopo e polling, kawuono udhi e sub counties kata constituency. Wasewinjo ka nitie ywak matin matin kaka Suna West, ok ang'e ni ywak gi utieko gi nang'o. Joma nye ywak e kar ward level, sani wadhi yiero e sub counties. Ere kaka wadhi e sub counties ka ywak pod nitiere? Dang' waher mondo mi kaka wan team matimo coordination mar this election on behalf of the Orange Democratic Movement, dang' waher mondo mi wakwa johera mar party duto manyo chakore kendo dhi e polling centers motimo yiero. Every election Oh, Bwana Juma. Every election nyaka bedie gi losers and winners. And ok onego wabed busybodies ma koro wachako bedo crying babies at the same time nikech nyo ok ayudo kura momiyo ne anyalo bedo e position manyocha nagombo. Ka ok iyudo position to pod ija ODM mohero ODM yie yie mondo iti gi jogo bende mane oyudo position nikech it's only one person per post. Ok wanyal bedo e post mar chairman waduto kata secretary waduto. Koro jogo manyo dwaro mondo mi gibedi e position mok nyo giyudo giyie mondo mi gijoin. Wang'eyo ni Suna West nyo nitiere kukru kakra to ok mana nyoro no kende chakre ne watim grassroots election and it is in record ni jogo mane ok oyudo fair play nodhi mo appeal mane gibedo hard in the tribunal. Tribunal made a decision mane nitie gimiluongo ni harmonization e Suna West. That harmonization went on with the parties concerned. People who are actually grumbling mane complain ne omigi opportunity no magibedo hard ma decision was made. Koro ok ang'eyo ni that complaint is still being advanced with the same persons or it is from a different person. Katieko kodi, be nitie joma bende koro chwalo ywak moro madieri ma bende ong'iyo koso nyaka sama wuoye ni ward watieko wachne wan wang'iyo sub county. Ward en water under the bridge and anyalo luwo e dholuo ni ward sani en pi mosekalo e daraja ma koro sani ni Lake Victoria. Ok wawuoye ward sama wawuoye koduni. Wawuoye wach mar constituency and it is all system go from Timaru to Maram, from Ogwedhi to Sori. Onge gimachielo mochung', jo party are really geared to go and give credible result in this election. Magidhi yiere jogo magi feel ni can deliver, can bring popularity of the party and can really toe the line of call for a change of governance and government. Ung'e malong'o ni ODM dream marwa and it is wired in our bloodstream as ODM ni it is go take power. Erokamano, wami dakika machuok king'iyo kata in ming'ama ogik, chakna gi nyingi. Yiero mar ODM osebedo kadhi nyime. Ywak ni koni, jomoko be nyiero ni koni. Un kaka jachalo referee ma koro un e diere ka. Ere kaka uno ne ji ok ng'ani ok oywak, to ng'ani be ok oywak, to winjruok obedo makare e kind jo ODM sama utimo yiero. Erokamano, an Walter Onyango Dago, ma achiel kuom CEC ma Migori County ka. An e jakom mar coordinating team, watiyo kaka team. Kaduoko penjo ni machiek, watemo maber mane wachiko chenro duto mag yiero modhi kare. Jowa manochung'nwa e yiero ma en returning officer, presiding officer gi clerk ema ne entitled to bring back the report. To giduto e ward duto ne gikelonwa report notim yiero. Ka ng'ato ne nitiere gi ywak ni ok noyudo fairness, to nitie chenro mar chama within 24 hours at a fee michulo kaeto idhi e tribunal tiwinjo case ni to bedo resolved. Wan kaka the county coordinating committee waonge gi role mar timo any amendment or any dispute resolution e kind joma nochung' gi joma noyombi. Mano wawacho ne jopiny mondo ging'e ma gima notimore e polling unit moro amora wan wandiko report to the national office. In gi penjo machielo? Atieko kodi. Erokamano ahinya. Kinyalo winjo mago coordinators ma bende ochung' ne tayo yiero mar ODM. Ka bende giwacho ni giseketo kegi makare. Geno gi en ni yiero ni bodhi makare. Joma nitie kod ywak ma koni kod kocha cha bende koro omi thuolo ma ginyalo chwalo ywak gi kama owinjore mondo koro owinjgi. Ka bende kwa wuok ka koro wadhi kuonde bende time yiero ni mar ng'iyo ni to chenro ma kawuono dhi nade e sub counties duto e county ma Migori. George Juma, achiel kachiel kintiere county mano ma Migori odiochieng' ma kawuono ODM timo yiero mage e duond iwacho ni constituencies kar chung' od bura mopogore opogore duto te wabro bedo kwaluoni. Kapok wiyi owil bende gi chenro ma bende nwadhi godo nyime, ang'e ni wakili narwaki Charles notigo gi tago maliet nowacho kanyo ni ne polis ong'e kaka obila, sekta mar obila itayo. Chik to wacho ang'o? Nikech wang'e ni piny Kenya bende itayowa kod pend chike ma pacho kae. Ing'e ni police, national intelligence to gi jo army manyocha iwuoyo kuomgi gi. Gite gin nigi chik ma manyiso tich monego bed ni gitiyo. Standing orders. To chikegi gima duong' kabisa en ni gi make sure ni kwe nitie Kenya. Nitie law and order. Nit Kenya is secure. Okay, whether from external kata internal threats. And making sure ni Kenya ni secure ok en mana ting'o bunde to gi goruok gi jokuoge kata goruok gi jopiny ma riot. It also involves engaging jopiny. Okay? And engaging jopiny, kama jopiny nitie manyalo bedo engage ja, jo, the leadership mar security at level mar IG gi level mar Director General mar intelligence to gi level mar ginene, the CDF. Onego bed ni gi engage at the level mar the leadership of the country. The leadership of the country and president. Ka president is preaching peace, president is sending that message of bringing people together. That is one thing that contributes towards that. The other thing, ka gineno gimoro katimore koa kocha, manyalo kelo rochni, rochruok mar kwe, to it is incumbent upon them to warn jo Kenya ni gimutimo ni en gima nyalo ketho jo Kenya nikech jomineno ka koro blame police gi jo intelligence gi jo army gi ema ne June last year ne blame jo intelligence ni to jo intelligence ne ni kanye dak ne ginyiso jo Kenya, dak ne ginyiso president gi government ni wadhi bedo gi koko machal kama ma ji nyalo thoe. Okay, so iwacho ni kibedo warned to ibedo prepared. Okay, jo Kenya should be prepared ni ka waweyo tungni ma bedo incited ni must go, must go ni to ok wanyiso nyithindwa ni gini ok en gima dwa konyo Kenya, gini en incitement mar siasa. An kane gir Gen Z ni otimore June last year, to an gi nyithindo ariyo manie university Nairobi ka. Nabiro Nairobi ka maluongogi mabedo kodgi piny mawinjo apenjogi ni to un gini unene nang'o, to ginyisa pachgi. Tanyisogi ni gini kaka nene an asebedo e activism ma ok en gima organic ma ji wacho ni ji owuok awuoka to chako go koko. Gini nitie joma opange because onge for instance kapenji Sharon ni to e gine e Kenya ka en kambi mane manufacture gal flags mano ikore ni one day in June 25th wabro need mondo waus flags chiegni 10,000? Okay, nowhere. So it therefore means somebody planned it modhi ir printer monyiso printer ni chieng' ma kama losnwauru flags marom kama kech wapango gini. King'iyo pesa manotiyo in the process of organizing that thing, pesa no noa somewhere. Okay, and jo intelligence onyisowa ni definitely there was information ni jomoko no infiltrate gino. Kineno kata koko sani madhi mar kia ni Ruto must go ni, king'iye malong'o tiyudo ni kuonde motimore ng'ato nyo dhi mo incite. For instance, jomoko wacho ni nochakore achaka spontaneously e stadium, but the reality en ni kane idhi e stadium no tiyudo ka nitie bath stadium kama ne nitie bana to bas kuonde mane koko nochakore ne en kuma jomoko nodhi mo mobilize mobete. That is why kane jogoro gocho gi jo AFC nokiwinjo koko because jogo did not mobilize Dong for samoro that wacho ni particular. Nikech jatend piny Kenya da uneno ka noyuoro e nyasi ma kamano mana piny Kenya tugo gi Gabon. No. Jo, president nobiro bang'e ka koko ni osetimore. In fact, ka sama president ne nitie koro koko ne onge. Koso miwacho ni mobilizers nong'e ni jatend piny dhi. No. The mobilizers, they used forums mag timo gini. The, gine, the strategy gi tactics ma jogi notiyogo June 25th, 2024 e gir Gen Z cha, to gin be ma gitiyogo sani. Giboro from a documentary. Ng'eni, I spent a lot of years in activism. A documentary manotigo e strategy manotigo kanigoruok gi Slobodan Milosevic in Serbia. And what happened there en ni mana kaka wan bende jogi nyo mobilize nyithindo to keto mbele. Kucho bende gidhi gi mobilize university students to giketo mbele. Mak ka polis ogo nyathi gi bunde tiwacho ni "Ah, gigo mana nyithindo." But joma Gipango gino to nie tokgi. Makoro wakili adiera makende ni onge pend chike makoro wacho ni ok oyie ne jamadar kata mana ogai mar obila. Gima ne problem nyalo bedo. Bende nogo koko. Ing'eyo, ing'eyo ni president mar LSK en nyaluo. And so wasupport kaka okinde ma joluo mondo succeed. Nikech en achiel kuom kombe makoro iwacho ni joluo kawo at national level. To an asenyise ka chieng' moro budho yuda mabet e bathe to kendo pod abiro nyise ni e level ma ibede chairman, I mean president mar LSK no, komno en komb siasa. King'iyo presidents mag LSK nyaka nene gikawo ga political positions. Paul Muite ne ni kanyo, and so many others. Onego penjre sama pok okelne gimoro nogoye sei mondo oterne press. Ni to gima timo ni politically o push interest ma jomage. Okay? Because I know, for instance, ni wan kaka okinde ma joluo ng'enywa support wach ma broad based government ni, ng'enywa dwaro stability mar Kenya, ng'enywa dwaro ni wang'i ane gik ma jowa nyalo yudo mondo oter ne jothurwa. Erokamano ahinya wakili. Adwaro mar mondo mi mak parono gi kanya. Ang'e ni kon waduogo bende wadwa lose kotende kod wache mago mag arita. Recho director mnanyisa ni wadhi mana Kisumu matin kasto waduogo mar mondo mi awinj pachi. Nyakon Mgajwang' inyisa kanyo ni Millicent bende oseikore mano mar nyisowa kaka yiero dhi nyime kama entiere. Millicent, inyalo mana nyisowa ni intiere kar chung' od bura machal nade nikech ang'e ni okinyi ma kawuono ODM timo yiero constituencies. Inyalo mana kawe gi kanyo. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kawuok e apis mar ODM e kaunti ma Kisumu kaendi, kuma kar chung' od bura ma Kisumu Central dhi nyime kod timo yiero maggi kaka wuono kar chung' od buche 7 mani Kisumu kaendi dhi nyime kod yiero makamagi ka wachako kod kar chung' od bura niendi mar Kisumu Central. An kaendi kod jokanyo mag ODM, jogo mane oseyier kaachiel kod jotelo mopogore opogore ma bende wadwa ni wambekgo ginyiswa ni to odiochieng' ma kawuono ang'o ma gigeno mondo otimre, to bende ne gisebedo e winjruok kotenore kod list kata nyinge kata jogo mane giyiero nyocha chieng' mane yiero ma kamagi ochakore. Machiegni abo chako kodi king'iyo kacha, chakna gi nyingi mondo lera ni to kawuono weche chalo nade, usechopo kanye kod yiero ma kamagi, to e Kisumu Central kaegi bende nusebedo e winjruok kod jopiny kaachiel kod jokanyo mag ODM ne jogo mane oseyier. Erokamano ahinya, an iluonga ni Isaya Onyango, an achiel kuom jo Kisumu Central officials ka. Mokwongo wagone Jehova Nyasaye erokamano kod chama nikech duto wasebedo gi kwe kanyocha nwachako e polling station ma nyocha wasetimo mar ward kendo nyo wase confirm ni jogo manyocha nwayiero duto oseyudo line makare. Koro kawuono wan ka e wach mar yiero Kisumu Central Constituency Office. Nyocha nwawacho ni ward ka ward nigi haki mar mondo obed represented e constituency. Omiyo waweyo ne wards thuolo mondo gimiwa candidates kaeto eka wabiro bedo ka mondo koro wawuo e consensus, wawinjre kaeto waketo ji e kuonde mowinjore owinjore. Omiyo e sama wantie ni mano e gima koro okelowa ka kendo wapango ni ka Nyasaye oyie to wayiere maber through consensus nikech party nyocha owacho ni onge kura watime consensus. Wan gi migepni 4 ka, wan gi migawo mar jogo ma mong'ol, wan gi migawo mar the executive, wan gi migawo mar mine kendo wan gi migawo mar yudhe. Duto wabiro bedo piny sani kaeto wabedo piny wayierre, wawacho maber kaeto watieko maber. Erokamano. Machiegni kaka achiel kuom jogo modak kod ng'ol, wayudo ni thothne sama itimo ga yiero makamagi to ok ubed ga achiel kuomgi. Wang'ni aneno ka ubedo included, inyalo wacho ang'o chak gi nyingi? Mokwongo agone chama mar ODM erokamano kuom chenro machal kama. Mokwongo waneno ni for the first time inclusion ochako at the grassroots level kama persons with disability obedo involved. Waneno ka ochak e ward level wan gi persons with disability league ma giyierore giwegi ma ng'ato ok ochiwo nying, but persons with disability mo identify jok manyalo tiyo kodgi e ward level madhi nyaka central constituency level. Omiyo waduoko ne party erokamano and we are still expecting the persons with disability at all levels dhi bedo included. Iluonga ni Nick Makondwat. Erokamano ahinya Nick, asante. Machiegni elo rowere inyalo wacho ang'o? Erokamano. On behalf of rowere, gima wanyalo wacho, wanyalo kwayo rowere ni mondo gijoin party mar ODM mang'eny kaka nyalore. Giseneno gima party timo mar ODM, ma e party mo recognize jomiluongo ni youths e Kenya mzima. To gima be wakwayo maduong' kabisa ni sama watimo wechewa mag yierogi, watimogi gi kwe makende. Ageno ni useneno ni nyaka ne wachak yiero e Kenya mzima, Kisumu chal ka gima kawo namba nikech gikwa watimo through consensus. Wabet piny to wang'iyo ni gigi dhi nadi to mano ema watimo. To kaka owach gi sama wawuoye ni yudhe mawuok e level mar ward mane oseyier gibe kawuono gikelo jogi kae miyiero e level mamalo nikech party ochiwo nafas ne youth achiel mabe donjo mondo oyal e constituency ma weche mag yudhe ne mowinjo to ridore godo piny mondo yudhe ong'e gima dhi mbele party marwa mar ODM nikech ODM gi kaka wawuoyo kawuono en e party maduong' kabisa e Kenya ka to wan gi geno ni bang' ma wadwa chak watimo kendo mass recruitment mar members mondo party mar ODM obed gi namba maduong' kabisa. Dholuo luongo ni namba malajre. Wadwaro namba malajre e party mar ODM. Erokamano ahinya. Kaka jachung' ne mine inyalo wacho ang'o odiochieng' ma kawuono, ang'o mugeno yiero kaka osebedo ka timore bende pachi chalo nade? An Florence Awino Lang'o, an jachung' mar mine e sub county ka, to yiero ma wan go ni okelo wards auchiel kaendi mondo obi oyier jochung' margi e constituency ka. Koro women ni ka kare mowuok e ward ka ward wan ka. Kendo an gi geno ni Nyasaye wang' notelnwa kendo wang' wabro yiero maber through consensus ma ka wang' watieko maber wadhi gone Nyasaye erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya jatelo. Kaka jatend aneno ka in ng'ama osechamo chumvi modhuro. Inyalo wacho ang'o kotenore kod yiero madhi nyime e ODM? Kama koni ng'i ja kamera cha. Erokamano, nyinga en Joseph Ogambo Piyo, an jakom mar Kaloleni Sauri Moyo Ward. Wasebedo gi yiero gi tudruok maber ahinya. Kaloleni Sauri Moyo onge koko nyaka koro wachopo e ODM. To an ka anyalo wacho ODM e party mara ma kong'ol remba to remba ni ODM nyaka sani. ODM otegno. Koro kapok idhi kuonde moko e yiero ni wayudo ni koko moko achiel ariyo adek osenene. Kaka jalno ma osebudho e pe, ang'o minyalo nyiso jokanyo kotenore kod yiero ma kamagi sama gibiro winjo tagi e yo machalo nade? Wan gi kwe. Wan gi kwe ahinya e Kisumu Central wa kaeni. E bwo jatendwa Oron. Wan gi kwe maber ahinya, waonge koko. Koko moseneno kuonde moko inyalo wacho ang'o? Koko moseneno kuonde moko, mago joma wuok e party mamoko dwa nokethnwa party wa mar ODM. Kamano. Erokamano ahinya, machiegni. Erokamano. An iluonga ni George Anayo. An ODM chairman Kondele Republic. Gima adwa wacho ni kawuono wan ga very important day. Nikech wadwa yiero jowa matelonwa e Kisumu Central Branch e party wa mar ODM. Nyicha watimo election mar wards and it was very successful. Ne waneno kaka jowa handle themselves and we really appreciate under the leadership mar our current chairman Mheshimiwa Adui Kanga nyo control maber kabisa kendo I believe ni mano dhi timore e yiero mwadhiye ni wan gi wards auchiel within Kisumu Central. Wan gi Kondele Republic, wan gi Migosi, wan gi Nyalenda B, wan gi Railways, wan gi Market Milimani to gi Kaloleni Sauri Moyo. Magi wards madhi yiero kawuono to wan kaka jomohero chama ne wasebet piny kendo wawinjore kaka wadhi tiyo ma at the end of it wa believe ni gima dhi wuok mopogore gi mane wase discuss onge nikech nonyiswa ni wan gi only two ways mar timo election. Wanyalo bedo e consensus kata wating'o bat. Koro magi e two method modhi tiyo godo e election mwabiro ni. Otherwise, thank you so much. Erokamano ahinya. Jaber, aneno ki story machiegni inyalo wacho ang'o? An iluonga ni Maureen Ouma, ajadak ma Kondele. To an adwa gone party leader wa erokamano nikech ng'enyne rowere osebedo ka king'iyo party moko gionge e chama. Tiyudo ni ODM en inclusive ma sani kata king'iyo nitiere rowere mang'eny mosemak lwetgi. Koro wagogo erokamano to walamo Nyasaye mondo kawuono watim yiero gi kwe. Koro e lwenje moseneno kuonde mamoko, in kaka rawera inyalo wacho ang'o? Gima dawachi, nikech ok en about life and death, onego ji owinjre awinja, nikech gikone watiyo ne party, watiyo ne party. Koro ing'e ni en ena consensus, ji winjre, nikech kawuono anyalo tiyo to kiny ng'ama chielo nyalo tiyo. Koro kata oyieri kata ok oyieri, to ija chama pod inya tiyo ne atiya chama. Erokamano. Erokamano ahinya, Sharon. Mago e moko kuom chenro madhi nyime kaendi kapod wanyonore kaendi mondo wane ane to kotenore kod weche mag yiero mar ODM, yiero mag jotendgi e kar chung' od buche mopogore opogore e piny mangima kaendi. Kisumu kaendi wanyonore wadwa ni wang'e ni to kata kuonde mamoko bende ang' wane ni to gigo odhiyo machalo nade. Kwe mosebedo ka ilando ka iwacho ni e Kisumu Central kaendi dhi nyime. Bende kawuono mano ang' notimre. Mago moko kuom gigo ma bende wakete nyong'ong mondo ang' wakelnu achiel kachiel e seche mag weche manyien mag migago ang'ich welo kod oimore. Sharon, kionge penjo moro amora to aduoko ni mondo idhi nyime kod mbaka oromo. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya, Millicent. Ang'e ni chenro ma kamano wabiro bedo kwaluwo achiel kachiel. Agonyi mano mar mondo mi ilu kaka yiero ma kamano ibiro bed ka itayo. Kapok wakawo yo matin, ang'e ni Recho bende idwaro loso kotenre kod wach Kanja gi jamadar Kahariri. Lose matin wakawo yweyo, bang' yweyo bende koro walose wach Justin Muturi kanyakla kod mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Atemo mana penjo wakili kae ni then kizungu wacho ni political neutrality. Mae en IG pok nwaneno ndalo machon ka IG owuok nochung' gi president nonyiso ji ni dongo rais tiyo kodu maber, gik manowacho go Ok owacho mano, iriambo. Nowacho nang'o? Ah, ah, ah. Owacho niya, umor gi ni president obiro, are you happy ni president obiro? Udwa noduok kendo? Wan wachung' ne arita kwe, arita kwe ber. Finished. To, kowacho ni umor ni president obiro, ok awacho ni ok otimo marach ahinya ni dhi gi president. Onyalo dhi to ling' aling'a nikech Nang'o? ng'ato can interpret it. Oling' Just nang'o? listen. Ng'ato can interpret it as intimidation nikech pok nwaneno rais wuotho kuonde mang'eny malich. Ang'o mamone bende dhi kuonde gi eki? Ang'o momiyo nodhi kama we would perceive as a bit volatile as at now politically? Ang'o mamone bende wuotho kuonde mamoko mondo osir weche ma kata jotelo mamoko bende timo ang'o? No, Wacho. aduoke bwana. Mondo mokwongo We Recho losane matin. Abiro I have a feeling bang'e. niya, seche mochung' mowacho kamano, kata kapo ni koko nochakre kata mana wan politicians kama wabete kani to waseneno kendo Charles nyalo correct ka I'm wrong, iyudo kata ni in iwuon, in kaka politician, in emikelo tulo kama intiere mondo wach ni opponent mare motimre nade otimo. Onge gima mono jauda mondo okel tulo kacha mondo wach ni opponent emotimo. Omiyo seche mwaneno ka Kanja kata ochung' kochung', awacho ni let us just be objective, niya, gino nyalo compromise ability mare mar tiyo ne jopiny kaka onego bed notiyo nikech he's already biased. Ah, ah. Ah, ah, Charles, mana mapiyo kapok wakawo apimni yweyo matin. nyako. That is also possible. Apimni kamoro amora ma president dhiye, nitie assistant mar Kanja miluongo ni assistant inspector general mochung' ne region, en kanyo on behalf of Kanja. King'iyo kata piche Kenyatta machon, jatend obila mane mar Kenyatta ne appear in every place manodhiye. Are you getting me? Omiyo en presidents kudwa neno Kanja Kisumu ka president obiro next time, Owuok. Kanja will come. But Kanja nigi right mar dhi e chokruok mar president, kendo en gi right mondo ochunge mondo owach wach security Erokamano mar ahinya. piny. Erokamano Omiyo ahinya. omiyo Wach security, no, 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 emomiyo we are doubting that. Nikech ok no, owacho wach security. Nowacho. Isewacho. Adwa mar mondo No, mondo wacho. wamak Kendo wang'o anyalo- kanyo kwa ng'iyo kendo- anena ote kendo anyalo- mage. Omar ok en wach security. No, no, I mean, no, we are no, happy no, to no, see the president. no, We are no, all no, happy to see the Iriambo. president. Why Which don't you aspect play? of that is Owacho security? niya. We wamanyane na voice note mar Kanja no. Bang'e wabiro bedo Yes, kod exactly. Kata kamano wakawo akawa yo matin, amanyo kaka Kanja noloso mar mondo mi wan duto te wabed koda ng'eyo ni nowacho ang'o. Gin ok gidwa tiyo e factory mari, Mr. Randhawa. Joma pachgi tin paro machalre. Temane wuoyo kodgi. Tiyo gi masindego biro bedo mayot kuomgi to kendo gibiro yudo pesa mang'eny. Ang'o ma gidwaro? Thuolo mar tiyo tijegi. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Machiegni nyakoro Kajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Kajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro Kajwang' Friday ni supu wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nimukenete nikuona president witũ haha na mũgacokia ngatho nĩmũkwenda acoke rĩngĩ nĩmũkwenda acoke rĩngĩ nĩ wega thengiũ mũno na ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo asanteni sana thank you. Nyakono Kajwang' mano kanyo Douglas Kanja Ugai Marubila. Recho oloso matin e dakika achiel. Ogo mana erokamano kuom biro. Ing'e ni seche ogo erokamano asko tieko kanyo aneno kondik ni dongo tiyo tich maber. Aneno kondik kanyo gi Kisungu. Watiyo tich maber. Watiyo tich maber. Gin gi ng'a? To ken polis. Gin gi rais. Gin polise. Gima temo wacho no ni ni seche ma kata IG wuoyo kaka owuoyo seche mochung' no there's nothing wrong no bet kama rais nitiere. To there's a lot of fear kata gi jopiny. Kata po ni udwa wacho ni rais kae rach. Diwachi. Dongo ok inyal wacho. To gimoro ma wachako go kwacho niya Ruto must go, Ruto must go. Jogi ema miyo rais ok nyal tiyo ne jo Kenya kaka onego bed notiyo. Nikech kata offices kuonde ma gibete no. Seche miyudo dissenting voices on what you're doing. Seche gi ka iti yawre, eka wang'i yawre, mondo ing'e niya ang'o momiyo atemo tiyo to jopiny ang'o? Jopiny pod ywak. Kara ang'o madhigo marach? Omiyo seche ma Kanja dhi kacha to wacho niya, do you want him to come back? Iparo ni jopiny bonyisi ni ok wadwa to ng'e maber ni jabunde. Ok inyal nyisi. Omiyo seche moko it is good mondo iwe wa jopiny obed jopiny, mondo iwinje niya kara en wach mane ma jopiny would want me address. Omiyo anto seche miwacho ni Ruto must go. Yes, it is not good ni mondo usik unuone jatelo. But ka mane yo ma jatelo bong'e ni gik moko rach go, then that is the only way out. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo mi wawe mano tenge. Odiochieng' manyoro bende Justin Muturi mane en Attorney General e pacho ka mane en jatend migawo mochung' ne jotije mag piny owacho. En bende noywago reyo ni joarita mage omaye. Wawinjo na bite ni kaka noloso odiochieng' manyoro. Bang'e bende wawinjo na paro kotenore kod chal mar arita. The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. But I said it's okay. There are very many Kenyans without, government security, and therefore it is not the kind of thing that really should worry somebody. But it's just to observe that, under the law, the retirement benefits, the Designated State Officers Retirement, Act, Chapter 197B, deputy presidents, retired speakers of the Houses of Parliament, Chief Justice and Deputy Chief Justice, former Prime Minister, former Vice President, are all covered in that act. Kod mecho mabende koro Muturi no magodo arita. Kata kamano diche manyoro Kipchumba Murkomen ma en jatend migawo mochung' ne weche mag arita ento nowacho ni Muturi pok onyise ni omaye jo arita manyiso ni en okia. Wakile chik wacho ang'o nikech kaluwore koda chik act mowacho no wacho ni Muturi onego bed ni nitiere koda jo arita ariyo kaluwore ni en speaker ma pacho kae. Ing'e ni establishment mar police gima duong' en ni onego bed ni girito law and order man ne jopiny ne public. Okay? And jotelo yudo mana rit mar police kaka privilege, ok en a right. The only person manigi right mar police mantie chik en president. Okay? Ma oketne kata an elite squad marite. Jomodong' te under the president en mana privilege mimiyi nikech nyo in e office koro ineno ka in gi responsibility to inyalo bedo insecure timiyi imiyi police mondo oriti for that period. To ok wanyal loko privilege ratiro marwa ma wa claim ni ka security manyo in go bedo reduce to koro igo koko. Ok en ng'ama security ne okuongo bedo reduce. Joluo ne wacho dholuo moro nohero oher nyamitamba. Kidhi kucho kanong'eyi. Gima aneno kuom ginene Muturi en gima kisungu wacho ni privilege, problem mar privilege ni entitlement. En ng'ama for a long time nyaka ne gichak bedo e siasa kech ne en osiep former president. Osebedo ka en ng'ama ijola jola timiyo positions. To king'iyo kuonde mosebete, kiyiena mondo ati gi dho kisungu, kisungu wacho ni performance ne osebedo lackluster. Onge gima nyisore ni onge gima mosetimo maduong' ma manyalo entitle to gik mo demand mang'eny gi. So an ok ane gima otim marach kapo ni security ne nyo ogol. Ma in isero bende mecho marach. Nyo ogol. So all of us, Charles Manikani osebedo Deputy Inspector General of Police, a very senior position. To sani kwadonjo kode koriembo mana mtoka kien. Dong samoro nitiere romna Charles kama nalowe. Ang'e ni Charles biro gibe giwinje mana kaka jomoko be winjo. Eka ging'e ni Kenya chal nade. Ok nyal bedo ni ji gin agina entitled ma komayi police dichiel to en koko. Erokamano Charles iwacho nang'o kotenre kod mecho mano mar arita ne Muturi? Mokwongo Muturi nyocho kwayo president mondo oriembe tich. To mar ariyo, sama nyocho tiyo, ng'e nobedo attorney general mogole. Nitie weche moko mowacho mang'eny ma unfortunately ne bed ni kapok noriembe even the first instance or the second instance, nowuok awuok e pap to wacho ni jodalawa an to nyocha president omiya tich to aolgo. Otimo kama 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 aweyo. Ing'e ni ji nyalo winje kabisa. But mae ng'ama even sama koro osediffer gi president kabisa to pod odagi timo ang'o? Weyo tich. Nitie gima nanyisou ka day one ni e cabinet nitie gima iluongo ni collective responsibility. Kina cabinet minister ti discuss gimoro e cabinet to in gi dissenting opinion idagi ni gini ok nyal timore. Then ji vote mok moloyi mowach ni koro mano e gima timore. To kiwuok oko tidwaro ni mano e gima iwacho. To ka i differ tidwaro ni mondo i resign from government. Iwinja? Now an mara gi Muturi en ni it is true e sheria ni en gi right mar bedo gi security. But odwa bedo gi security no kotimo gang'o? Onge kaka sirkal nyalo miyi polis chung' e toki tiyanyo president. Ting'eni penjo moko No, no, nyalo no. bedo- Listen to me. Okay. O kata mana sani an gi bundena. Ok anyal bukora kata kago bundeni kae e ndara kae pa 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 e polo. An gi right kaka ng'ama osebedo jatend obila, an gi right mar bedo gi bundena personal. Nwach asego ji mang'eny, asewuoyo marach kuom ji, asekwero ji ka ji timo wrong things. Like ing'eya very well ni kimulo obila gima ne nyako ni wacho mar rights. The Bill of Rights chapter 4 nigi limits. Article 24D bwana ni ong'eyo. Wacho ni as you enjoy your rights and freedoms, you cannot prejudice rights and freedoms of other people. Kinya layo nwa kae. Ma Ne koro en right kobalo ni gi mar jatend layo. piny Kenya to koro So what imako I'm mana saying rita. is simple. Mhm. Ni let's assume ni kawuono President Ruto, no President Uhuru ema sani onge e tich, to en gi security. Let's assume ni kawuono security neno ochako tiyogo e yo marach. Ang' nowene mana niwach ne en president ni sheria owacho ni nyaka miye. Never. Even Muturi ok nyal yanyo president of the republic. To police ochung' e toke. Ni police rite. Wadwa ni police no dhi mabor kabisa ma koyanyo president to activist moro ni kanyo to mako ng'ute mola. To Charles, Listen jatend to me. obila nowacho Listen, ni en listen. okia kata mana ni Muturi No, omak mano jorita. Murkomen, an ok an Murkomen. An police. Adwa ni winja very clearly. Ni an police. An ing'e nabo bedo police nyaka chieng' natho. Whether in employment or in retirement. And ok adwa wuondo ja Kenya. Ok inyal yanyo president to in gi security e toki. Dongo nowacho ni ok inyal correct, en corrupt. To corruption mowacho ni to mae ng'ama nyocha en attorney general mare to ok resign. Mae ng'ama nyocha en minister mare to ok resign. Ok wadwar recycling of people ma ing'eyo nanyisou ni gama iluongo ni NIS is secret agency mar Kenya. And onge piny mawuoyoga about their secret agency. Kopo ni gitimo marach to nitie mana kaka ikawo negi disciplinary action. But we don't discuss our secret agency. Omiyo Muturi kata bed ni Murkomen owacho ni okia. Ok deserve bedo gi that security kata ka sheria ondiko. Because ok inyal yanyo president to security ni e toki. Erokamano ahinya. Rich in bende awinj pachi kotenore gi mano kapok waloro chenro. Sa aneno kama wang'wa koro. Adwa mana wacho ni in as much as wan gi wakili ka wan gi obila to benefits gi are not for an individual ni mae en mar Nyamori at this point. Ka Wetangula otieko tije as a speaker, he'll be entitled to similar benefits. To Ineno? koyany president. Pok abiro e yenyo. Yes. Adwa mana ni let us differentiate ni kata mana rais ma ker Uhuru Kenyatta en be en gi benefits ne. Nineno koywak kane baba bende imayo benefits ma mage nikech ok en nikech in baba but it's because of the office which you held at that particular point. Omiyo yenyo kata wuoyo to ni you took a oath of secrecy mano rach. Ineno, but because of the office that you held, office mane omiyi cha emomiyo benefits pod ichuli, imiyi jotedo, imiyi gik makamago. To emomiyo Murkomen was very careful e gima owacho ni an kaka telone to pok awinjo wach ni ogol joge kendo nogolgi okelgi mana Bondo. Ni jogi ogol kuom Muturi oter Bondo. Omiyo kik wa ng'iye gini emotionally. Let us be honest with ourselves. Niya, kaka Nyamori ne wacho ni why is he feeling so entitled? He is not feeling entitled. It is the office which he held emomiyo imiye some of these benefits. Omiyo ng'ata ng'ata manigi office no will enjoy the benefits, but that does not mean ni koro nikech in gi kanyo koro inyalo wuoyo abal kaka idwaro nikech in go offices. Kowuoyo marach to nitie sheria timake titere tinyise ni kae nitimo ang'o nitimo marach. Omiyo for me wuoyo ne marach there is law. Nikech nyalo bedo ni in gi office kata mana ni mako office koro ok oyieni seyo piny owacho. Seyo piny owacho. Mano be nyaka ong'e niya kok oyieni to then he should not do it. Kata mana America. Nyocha Trump omayo former president certain privileges nyaka access to intelligence. Yes. And kata Trump no osemaye privileges motere court. That was a former president of the United States of America. No, that was not a privilege. Mano ne chik. Mano ne chik niya you've been found culpable of something. Koro wakawo ni chik niya. National security Law and order takes precedence over ratiro moro amora maninyalo miyi ni mondo ibed gi bunde, ibed gi police mariti. If you are using them for purposes that Kwatieko, are chiegni contrary golwa yamo to interest ka mar jopiny, the government nyalo reassign gi to other places. That one is allowed. Yeah, because you can't use security mar sirikal to undermine them. Nyamori kapok ong'adi. Is it the No, sirikal kapok that trying to ong'adi. undermine Adwa or- miyi example. Kata CJ. Ineno ka obila nigi right mar controlling public meetings. So, like ne wan gi Prime Minister Raila Odinga, kapar nitie moro mangima, ne en Kenyatta ema nobedo Prime Minister to notho, so wan gi Prime Minister achiel. So Raila Odinga ne nigi large security. To tame e dhi e public meeting. The moment mo decide ni koro dwa dhi e public meeting no gi thuon, meaning nobro bedo gi confrontation. The askari bedo withdrawn as a matter of security because askache gi nyalo gore ke kendgi. Mano e procedure. Omiyo Muturi bende, and me I'm telling you, ni there is no way mobro bedo gi privilege mar bedo gi police to yanyo president. Mano nyaka orit ma gilos sirkandgi. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo mi watiek twagno gi kanyo. Ang'e ni abiro bedo kachako aduongou nikech ang'e ni nitiere mathoth. Nikech mana Gachagua bet pok wamulo wachne nyaka orom gi Gachagua dwol. pod nigi security. Pod en gi security. Imagine. Erokamano Martha Koome ahinya. ni mayo mare nyocha kae moa koko kabisa. Modwokne. Modwokne. Erokamano ahinya nyaka orom gi kanyo bende wakelo e giko mar chenro makama. Chenro nochako sa 12 mar okinyi gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Oriti uru kiny medo odiochieng'. Nyinga Sharon Ong'aw. In SA, people are big on balance. And I remember the first few months, at 6 p.m., I'd be the only person in the office. And it's a massive office, there's hundreds of desks, and you look up and you're alone. I also learned there to question whether the long hours we're used to over here, are they really productive? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital.